Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu en ga morna mar bedo kod odiechieng wagomba ka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. An iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wantiere e studio ka. Yena mondo mi arwake obonyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kae to kwa ketho kinde wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth Otieno. Nyinga en Dr. Ogola Don Sunday. An daktari molony e thieth mar nyithindo, iluongo ni pediatrics. Kendo sani ane jatend ng'ama tayo thieth mar osiptal waluongo ni Director Medical Services e county ma Kisumu madala kocha. Erokamano. Kawuono en odiechieng' ma bende onego beni wakaw gima ino mathoth mokalo. Kawuono en odiechieng' ma wainga ngo daktari. Kawuono tarik 7 dwe mar 4 higa ka higa watimo gima waluongo ni wawinjo kendo wa commemorate kata waparo chieng' mar thieth mar oganda. Chieng' mar thieth mar oganda ni waluongo ni World Health Day. Wang'iyo ngima mar miyo gi nyathi. Kamano. Higa ka higa watiere ga kod thor wach kata theme mopogore. 2025 theme kata thor wach enang'o? 2025 theme makawuono en ni wachako gi a healthy beginning and a good future. Healthy beginning ni nyiso ni nyathi ochako maber mondo obed gi ngima maber mbele. To mano nyaka ng'ini mondo nyathi ochak ngima maber nyaka miyo. Nikech miyo ema nyuole. Samo nyuole no ngimane ngima ma nyathi ok chak samo nyuole. Samo mak ichne ngimane osechako. Wadwaro ni beginning no obed maber mondo wabed gi ngima maber ndalo mabiro e future. En World Health Day hikel 2025 mana kaka iwinjo Dr. Dono wacho no en chako maber kata ngima mar nyathi ma inyuolo makoko makechne kod ndalo mabiro kachiel kod ngima miyo moting'e no. Atene ni en miyo kachiel kod nyathi emikete maino mokalo nikech ka eminyalo pim godo ni ngima oganda chal nade. Koso kamano daktari? Kamano. Gimomiyo higa ka higa tarik 7 wang'iyo World Health Day en gik moko adek. Gimokwongo en ni mondo wang'e ni mondo wang'e kaka thieth mar oganda timore en mana ngima mar miyo ma pek kata ma koko konyore gi ngima mar nyathi monyuolo nyaka higni 5 mane manyiso mage gik mwatiyogo mondo wang'e ni thieth mar oganda ma Kenya kata mar the world kata mar Kisumu county kata county moro amora ni e level man. Nyiso ni watiyo gi indicators mag miyo gi nyathi mondo miwa mondo wawach ni ngima mar oganda mar Kisumu ni kama kama. Koro mane gimomiyo wakawe matut ahinya. Mar ariyo en ni e piny kate ne osewinjruok waluongo ni SDGs, Sustainable Development Goals. Noket ni in 2023 higa mar 2030 onego bed ni miyo mapek kata ma kokonyore ok onego bed ni githo 70 ewi 100,000 kuom miyo mokonyore. Owacho ni 70 out of 100,000. Mano is a ratio. Tiyudo ni piny te onge mosegik kanyo. Kenya samwa weni wawito mine 355 ewi mine 100,000 mokonyore. To nego bed ni waduok piny nyaka 70. Nyiso ni pod wan mabor. To Kenya kende. Pinje te pok ogik kar miyo 70 matho in kwach mar konyruok ewi 100,000. Omiyo nyiso ni pod wadong' mana gi higni 4 gi nus to nego bed ni wagike 2030. Nyiso ni kare pod wan gi tich matek. Omiyo koro nyaka wami mijing'o kuom World Health Day. Mogik population kata oganda ipimo nikech ng'ama kelo oganda medruok en ngima mar miyo gi ngima mar nyathi. Dichuo achiel nyalo miyo mine mang'eny yudo nyathi odiochieng' achiel. To miyo kata obed gi dichuo mang'eny to en mana nyathi achiel.
emoyudo. Nyiso ni kare ngima mar miyo ber mondo kik oganda odog piny molo ngima mar dichuo. Erokamano. Gik moko adek. Daktari wacho kata ni dichuo achiel nyalo miyo mon mang'eny ich e dichiel magitegi nyuol, to miyo achiel dhi ting'o ijni kuom dweche 9 mota nyathini ma nyathini chop higni 5, tiende ni en tich mang'eny mokalo higni 4 gi nus, en thuolo matin mokalo. Gi kama wantiere ni wacho ni pod wawito mine moingo 300 e wi 1,100. Wadwa ni mondo wachak kod maternal health. Debe ni ang'o matimore kuom mine mapek kata mine makonyore momiyo wawito mine mang'eny kama 1,300 en kwan man malo mokalo. 355 ni malo. To sedok piny ne wan 600 gi wiye. Nyiso ni kata Kenya wasetimo gik moko, wasego okang' to pok wago okang' kaka idwaro. Nyiso ni pod wan gi gimoluongo ni challenges. Kamano. Kisumu, nikech an director ma Kisumu be nyaka compare. Kisumu be wan piny, wan gi 343 e wi 100,000. Nyiso ni mar Kenya cha ni malo mar Kisumu. Nyiso ni Kisumu kare ngima mar miyo mapek ber moloyo Kenya te. Kiriwe e Kenya te. Koro gik momiyo pok wagik kamwa gik en gik moluongo ni momiyo pok wagik kamwa dware 70 e wi 1,100 gin gik moluongo ni challenges ma pod wan go. Challenges gi gin gik mang'eny ma nyalo wacho gi de 7 de 6 gin gik moko de 6. Kwachako mokwongo en ni service delivery. Magi koro waluongo ni pillars mag health delivery. Gik momiyo gik mamiyo mondo wakel thieth maber oketgi e de 6. Tieng' de 6. To kargi de 6 no iyudo ni ok waseloso gi te maber. Mokwongo en ni wanya wacho ni service delivery. Sama idhi osuptal inya yudo ni ok otimni thieth mowinjore gi samo winjore. Nyiso ni quality health service pod ni piny. Quality en ni sa moidonje ni ikawo seche adi mondo chak thiedhi. To samo thiedhi no, gimomino be en emane ber moloyo. Iyudo ni Kenya ka pod watiyo gi gimoluongo ni substitutes. Koro nyiso ni quality pod ok ber ahinya kako nego bedi. Wanya yudo ni yath moro ma ber to ma nikech waonge kode we watigi ma nikech ma ber to ok ber ahinya kaka mokwongo cha. Kamano. Mar ariyo en access. Access nyiso ni World Health Organization piny te riwruok mar thieth dwaro ni kik ng'ato bed kilomita 5 maonge osuptal. Iyudo ni Kenya ka kuonde moko inya yudo ni ng'ato nyalo wuotho kilomita 5 to pod ok yud osuptal. Mano nyiso ni access ni piny. Inyalo yudo access nitie to kata kidhi osuptal to gik moko pod onge. Ma wayudo ni yath nyalo bedo ni onge osuptal. Omiyo koro dhi osuptal tichaki nyisi ni dhi osuptal machielo. Ichaki ikawo sa mang'eny mondo gikal. Koro yath be wayudo ni seche moko nitie to pod ok entiere sa te. Inyalo dhi osuptal kawuono onge dhi nyiewo yath. Nyiso ni waluongo ni erratic supply. Pod ok wabedo ni yath sa te onge sama onge ni moro onge. Wachako wadhi mbele to wachako wayudo gimoro ni data. Data en gima wayudo ni kaka Kisumu wacho ni malaria ng'eny. Onego bed ni wabedo gi data ma ok wabed wanyalo tiyo gi data ni mondo omiwa wayud resources moko mondo omiwa wachak wakony godo kata mine gi. Wayudo ni data wa pod watiyo gi manual data. To watemo sama wantiere ni 180% Kisumu mondo wadhi gi miluongo ni digital. Ma ka ng'ato neno jatuo kata osuptal moro to daktari moro osuptal moro nyalo tudore mondo ng'i mondo konyi e yo mayot. Kamano. Koro moro kendo en ni pod resources wa pod ni piny. Resources ma wuoye ni en mar pesa, finance. Nikech pesa ka nitie moromo to miyo yath inyalo nyiew moromo. Miyo jok matiyo jothieth inyalo ndik moromo. Miyo ndara magiko osuptal iloso maber mondo kik delay on road bede. Nyiso ni resources ma pesa be pod ok oromo ahinya
omiyo mano be pod challenge ma wantiere go. Mana asechako wach achaka medo nyaka jok mamiyo ji thieth iluongo ni human resource nikech pesa ni tin omiyo koro giyudo ni human resource be pod okoromo ahinya mondo mi deal gi situation mag minegi. Moro kendo mwanyachak wayudo en ni sama wan gi leaders kaka sani wan gi leaders wasani be leaders wagi onego beni every time waketo gimiluongo ni policies mamiyo mine yudo thieth maber gi nyithindo monyuol gigo. Inyalo paro ni higa mar 2013 mane jatend Kenya ker mokalo Uhuru Kenyatta nowacho ni maternity services en free. Mano is a policy mamiyo thieth kata konyruok mar mine bedo mayot kendo machiegni. Omiyo gik moko auchiel gibeyo ka gibedo ma perfect to wadhi yudo ni wadhi duoko gigi nyaka kata 1,100 matin ne kata 1,100 ewi 1,100 kamano. To nikech pod ok wagik kama gintiere tema ber pod wan gi challenges each of them. Omiyo mano momiyo pod wagik kama onego wagigi. Seche ma pod wang'iyo ngima ng'ama miyo maternal health daktari, wang'iyo kacha policies kod policy makers mago gin jotelo, wang'iyo kacha infrastructure siptande kuonde magintiere, wang'iyo kacha gik moko kaka resources weche mag pesa, wang'iyo kacha kata distance kuma siptal ntiere kod ng'ama miyo. Wayudo ni magi gin gigo manyalo kelo chandruok mokalo ne ng'ama miyo mapek. Ka wawere kod mago daktari, wathoro ga bedo kod gigo ma kaka joma mine bende nyaka tim mondo mi iduok thuolo ni chien mar wito ngimani e seche ma intiere kod ich kata seche ma ikonyori kata seche ma idhodho kod weche makamago. Koro wadoge kuom joma mine giwegi. Kuom ng'ama miyo mondo wayud ich maber, pek maber magolonwa gima wadwaro, onego beni wang'eyo gima waluongo ni rieko kata knowledge ma koro kaka wawache sani ni. Onego beni wawinjo knowledge ni kapok ng'ato mako ich. Kapok ng'ato mako ich, onego beni wasechaki e yath mimuonyo mondo nyathi ka losore nyathi maber. Yadhni waluongo ni IFAS. Ung'e to thoro wajachaga IFAS ka ng'ato osemako ich. Yes. Ka ng'ato osemako ich, IFAS no nigi yedhe ariyo. En gi iron gi folate. Ka ng'ato osemako ich, matiyo en iron. To folate inisemako ich omiyo koro kodhi konyo gima iluongo ni organogenesis mondo nyathi olosre maber. Ineno nyithindo man gi gima ng'ol moko mang'eny konyuolgi gin ni folate gin piny. Omiyo wadwaro ni miyo kapok omako ich, nikech koro isewinjo knowledge ni, onego bed ni dhi wachako miyi yath mar IFAS kapok imako ich, dwe achiel kapok imako ich, mondo ich mimako no folate okonyi. To kibiro kata kisemako ich, to koro kwa mi IFAS to folate konyo e pek mar ariyo mabiro. Folate no koro konyo nyathi mesemako nikech ma osetimne organogenesis. Koro nyathi machak biro chama koro folate bro konyo. Omiyo ok wawe ni koro kwa mi folate nikech isemako ich. Nikech ibiro chak ibedo ich mar ariyo. Wamake kanyo daktari, waduogo bang' thuolo machuok mokalo en World Health Day. Wang'iyo ngima joma mine kachiel kod ngima mag nyithindo mane ich kod mosenyuol nyithindo mapod tindo, nikech wadwaro beginning maber kod future maber ne oganda. Iwinjo wachno kapono ni pok imako ich, idwa mako ich, dhi e siptal, imiyi yath IFAS kuom dwe achiel kimuonyamuonya pile pile. Ang'o gini kendo ma joma mine onego bed ni timo mondo mi giritre? Kae to ka wachikore kod joma mine wabodonjo kuom nyithindo. En twak manigi puonj mang'eny mokalo, omiyo kik idhi mabor kidieny mar ariyo ni adwa ni bed ne piny mondo wayud kaka wanyalo konyore, omiyo kik isudi. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210.
3 liters of cooking oil at $799, down from $1,060. 2 pack of 2 kg sugar, $578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duga, the home of discount. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Kikideu Dani anabro luoke. Wachna nyakwara, mae ka en sati mar babani. Mama unen gi lek madongo. Ere kaka gima chal kamano do timre? To baba uma Indapal nen gi lek mopogore. Nitie gimoro matek ahinya piny kae moloyo hero ng'ato. Mae gima puonjra. Ang'o? Bedo wuon ng'ato. Nyathini penjo ka penjo mang'eny, inyalo paro ni en kae babana. An kae babane. En ok en babana. World Health Day, ngima makare mar miyo kod nyathi. Wang'iyo kata gik monego beni sirikal timo, gik monego beni jotelo timo kod weche makamago. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kata gik monego beni timo ino wuon kaka ng'ama miyo mondo mibed kod ngima makare. Tiende niya, kik ibede kwan mar joma mine mawito ngimagi e diere magi pek, kata diere magi konyore, kata diere magi dhodho. Kato bende kwa kanyo bongia ni ngima nyithindo mayom kaka wanyalo rito. Kidieny mokwongo cha daktari nopimonwa kata ni gima nyaka itim kaka ng'ama miyo. Nyaka ichak ritori kapok imako ich. Namba 1, IFAS, nyaka ichak muonyo dwe achiel ka idwa ni mondo imak ich. Daktari kanye mane mamake godo? Kamano. Mar ariyo, mine nyaka wang'e gima waluongo ni nutrition. Chiemo makare. Ka sama ng'ato mako ich kata ka podi, chiemo nikech koro kimako ich ing'e ni koro un ji ariyo. Kendo onego bed ni chamo chiemo maber. Ok en chiemo ni yieng', en chiemo mwaluongo ni balance. Diet mano dhi miyo nyathi kod ngimani bede kama ber makata kinyuol to ok yot mondo ihinyri. Mar adek, wadwaro ni mine mantiere period mar nyuol to ok omako ich onego bed ni tiyo gi family planning. Family planning ni miyo ibedo ni idok maber kapok ichako kendo mondo ichak imak ich. Miyo mamako ich iga ka iga, ngimane kata ngima nyathi ne, nikech nyathi onego bed ni dhoth matin iga ariyo, ok dhi maber ahinya. Omiyo ka remo nodok piny, remo pok oduogo moromo kendo tisechako imako ich. Chiemo mane chamo ne nyathi cha be chamo ei, pok iduogo maber tisechako imako ich. Omiyo wadwaro ni miyo ka miyo kose nyuol, kose konyore, to nego bed ni wachaki family planning. Family planning ni dhi miyowa mondo ibed maber kapok ichaki imako ich kendo. Kendo gima ok wachak wadwar ahinya en ni mine matimo gima waluongo ni chamo lowo, odowa e ndalo magin waluongo ni reproductive period. Odowa ni en waluongo ni pica. Nyiso ni iron moro dendi dwaro gimoro. Koro daktari onego bed ni idhi e osiptal to miyi yath mondo duokni pica no chien. Nikech kichamo lowo to lowo ne dhi geng'o absorption, dhi geng'o chiemo mwachamo ka mondo kik donje dendi mondo iti kodgi. Omiyo rembi dhi dok piny, kilo ni be dhi dok piny, to kimako ich to kendo koro ibedo marach moloyo.
Kendo to mine mora mose nyuol no ng'adi. Oluongo ni mose undergo cesarean section. Onego chak klinik maber kendo winjre kaka ibro konye. Mok ni orito ma dakika mogik ni ekoka odhi osuptal mondo konye. Nikech mano miyo ngimane bedo kamarach moloyo. To miyo mora mowinjo ni mong'e no mako ich kata obedo mapek. Sa ming'e ni bedo mapek nyaka idhi osuptal mondo ichak klinik. Wadwaro ni klinik sani onego be ni miyo dhi e klinik 8 kapok okonyore. Chon nwaketo ga 4. 4 iyudo ni kata 4 mine biro mana ka chiegni konyore. Omiyo koro fascia ng'iyo ni nyathi ka remo ne piny ok yot mondo daktari oketi mondo ibed ni ber, nikech nitie gik mang'eny mipimo ok en kata mana remo no kende. Wapimo nyaka infection mar lach, wapimo nyaka blood group mondo waikre mar konyi sama sawo gik mar nyuol. Erokamano. Chiemo makare mano daktari wacho gi pek madwarore. Wacho kata ni nyaka ichiemo ne ji ariyo, to en chiemo makare, chiemo mane en chiemo ma balanced. Wasebedo ka kwabedo kod lakteche molonye weche mag chiemo, gisepuonjowa mang'eny kotendo kod wechegi kod kaka onego beni chiemo kaka miyo mapek, kaka onego beni ritori seche ma ipeka. Daktari nopimonwa kacha, daktari nitiere kaka onego beni chamo breakfast, snack ka nitiere gik monego beni chamo, to snack anyaki ng'ini en ichamo ang'o, kik iket gik mang'eny e dendi mag nyalo mi tuoche mag skari diere ma ipek, kachiel kod tuoche mag pressure kod weche makamago. Wang'iyo ne ng'iyo ngima nyathi. Wasemulo mar ng'ama miyo diere mopek kapok omako ich mar nyathi mapod yom. Nyathi ngimane chakore chieng' momak ichne. Sama omak ichne ni odwaro chiemo maber. Nyaka waluongo ni 1000 days. 1000 days en sama onyuol nyathi nyaka higa 2. Sechego ngima nyathi odongo matek, waluongo ni rapid or spurt in growth, especially in the brain, obwongo ne. Omiyo sechego wadwaro chiemo maber. Miyo komako ich chiemo maber. To sama onyuola ni tip. Monyuol nyathini. Bang' within, not bang', kapok sa achiel oromo onego bed ni nyathino osekete thund min gi mondo chak ywaye, mondo chak dhoth. Nitiere gik manyalo miyo mano delay. To watemo matek mondo kik gimoro amora delay. Gima nya delay en ni miyo notere opala to ketne gima luongo ni general anesthesia, moro ma ng'ato nindo cha. To tinde miyo mitimo ne CS ok wadwar manindo no. Wadwar michuo ndinggi mana manego mana piny ka. Ma kata kose konyora konya ni nyathi chaka dhoth e thunde ka. Chako dhoth mapiyo no miyo nyathi gain kendo improve very fast mondo kik gimoro amora time ndalo 7 mochako. Iwaluongo ni newborn. Mano wachake dhoth mapiyo. Mar ariyo en ni onge gimimiyo nyathi nyaka rom dweche 6. Pi iwinjo ni miyo dhi penjo to pi dongo onego bed nomodho. Chak 80 e kuom chak anyen pi. Koro chak mar miyo cha oromo keto nyathi maber kendo mopugno maber, duokne kik oyud infection piny kuom dweche 6. Kok wachako gimoluongo ni complementary feeding. Mar 4 en ni nyathi ka nyathi konyuol nyathi to nitie gimoluongo ni vaccines. Chanjo. Nitie chanjo mimiye konyuole kata jumbe 2 monyuolego. To nitie machak biro jumbe 6, jumbe 10, jumbe 12. Then moro machak biro dweche 9. Mago ma vaccines go watemo matek mondo nyathi ka nyathi yudgi, nikech gin ema gidhi miyo nyathi kik bed ni thoro yudo tuo sa ka sa. Mondo nyathi obed ni ngimane mana ni osuptal. Iyudo ka nyathi dongo maber kendo nyathi dhoth maber kendo ngimane ber. Nyathi be konyuole to osuptal kanyo wadwaro nyithindo miyo te onyuol osuptal. Nikech nitiere gik mang'eny midhi timne. Idhi kete maliet nikech ka nyathi owinjo koyo to nyathi nyalo tho apoya konyuole. Apoya konyuole. Koyo timo system nyathi nade daktari? Waluongo ni hypothermia. Hypothermia ni miyo gimoro amora manie del tho. Waluongo ni omiyo metabolism fail. Omiyo hypothermia nyalo nego nyathi very fast moloyo kata tuoche. Mokwongo en chiemo, mar ariyo en hypothermia. Tuo nyalo nego nyathi to budho. Hypothermia no to nego nyathi
very fast. Koro mokwongo en ni nyathi ok odhoth kata ok omiye gimoro amora chak ka miyo onge. Mar ariyo en koyo. Koyo no be nego nyithindo ahinya. Omiyo ka wadhi osuptal, kwa nyuolo osuptal no kende keto nyathi gi miyo ngimagi e kama ber moloyo ng'ama onyuol dala. Mago kwatimo to dhi miyo ngima mar miyo gi ngima mar nyathi dhi maber nikech wadhi ketogi e klinik. Klinik no ibiro ting'i ni idhi nade, odongo nade, ogen weight, nitiere kaka onego bed nyathi medo kilo. Ma dwe ka dwe wapimo kindi kendo buge cha nitiere kama nas kata daktari mak ni mondo nyisi nyathini ni bodongo maber, graph ne chal nade kata odongo marach. Odongo marach wang'iyo gimomiyo mondo wathiedhe kanyo mondo nyathi ngimane obed maber. Ero kamano. Imulo points ma nigi pek mokalo. Nyakwara Mugia ng'ageno ni winjo wechego. Nyaki nyuole siptal. To nyuole siptal ni manyiso ni chako klinik. Ka beri dhi klinik aboru kapok ikonyori. Kato wacho kacha ni seche ma isekonyori no nyathi kete thuno e saa achiel. Daktari Wamula ne thuno miketo nyathi e saa achiel ni mondo mi ochak ywayo. Ang'o mantiere chak monego okwongo ywa mapiyo piyo ka saa achiel ni pok orumo. Kamano. Chak ka nyathi ka miyo nyuol to chak ma pod wuoga machalo maratong kata tutu matin. To ken tutu. En mani ok en rachar kaka chak mong'e. Waluongo ni colostrum. Colostrum ni gimong'eny go ahinya en antibodies. Antibodies en roteke mag del. Koro miyo nyathine roteke mag del mondo rit nyathi. Mondo nikech ich kucho ne otimo ne gimoro amora. Kucho infection ne tin ma koro ene oko. Iluongo ni environment. Oloko dak. Bacteria ni oko ka yamo ka yot mondo ng'ato yudi. Ma kionge roteke mag del to gi heavy. Omiyo chak mokwongo momiyo mokwongo mochako dhoth no miyo oyudo colostrum. Mar ariyo chak ywaye mokwongo no miyo obwongo. Nikech chak mondo wuog oko waluongo ni en reflex. Medhi obwongo koko bire thuno to golo chak. Chak to ae thuno ka. To mondo wuogi oae obwongo. Koro ko chak ywaye mapiyo kamano to obwongo sensors bedo alert. Chak dwarore. Iyudo ka chako mana biro. Mar adek okonyo miyo ma kaka ni konyori cha mondo remo chung. Waluongo ni oxytocin. Oxytocin ni en hormone mabe wachuo miyo kosekonyore. So sami neno miyo chako dhoth cha oxytocin en hormones ma gin two hormones. Embe en hormone kanyo ma konyo wach mar dhoth. Ma kichako dhoth to bedo produce mang'eny. Omiyo ich contract. Dok e wang'e mondo kik miyo chwer mang'eny. Ma mano be konyo wa kik wawit mine nikech chwer. Omiyo dhoth e saa mokwongo no en very vital. En gima ber ahinya. Kamano. Iwinjo wechego Nyakwara Mugia Jwang' wakaw yweyo bang' thuolo machuok mokalo to waduogo wadwang'iane weche mag chanjo, wadwang'iane yore mamoko bende manyalo duoko godo chien tho mag joma mine kaachiel kod nyithindo mapod yom. En World Health Day. Penj laktar wacho ni ngima en mwandu to kare ngima piny ipimo kod ngima joma mine kaachiel kod mag nyithindo mapod yom. Kik isudi. Ka bende wadhi online mondo migo mbaka kod daktari. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. An aduogo mna kare. Jatelo winja, in bende nyalo nyiewo scarf nin jaodi. An gadian en bo bedo mamor ahinya. Easter
WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Mr. Loverman, I'm done with you. Mr. Loverman, you ain't no better. Mr. Loverman, I'm done with you. Mr. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako bonyeza *811 575 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu, World Health Day. Wang'iyo kacha ngima ng'ama miyo kachiel kod ngima nyathi mayom. Seche mama timore waya online, penjo duto tema inyalo bedo godo. Dr. Don nitiere studio ka oboduoko penjo go. Daktari, ka wang'iyo weche mag dhodho nyathi, nitiere gimoro matinde joma mine timo. Iwacho ni joma mine ok dwani mondo mi gidhodh nyithindo. Giwacho kacha ni bro ketho thundegi kaka chal, bro ketho dendgi kod weche makamago. Ne mine matimo kama ang'o ma diwachie? Ne mine mok dwar dhodho nyithindo, adwa nyiso gi gik momiyo ber mar dhodho nyathi. Ber miyo kikonyori kata idwaro ni konyri nyaki bed ni idwa in thuolo mondo idhodh nyathi. Nikech mano miyo ngima ma nyathi ber. Onge gimoro amora minyalo mi nyathi machal gi thuno. Kata chiege matinde wanyiewo waluongo ni formula gi. Ok gichal nikech nitie gik moko mag miss. Nitie gik moko gin go mantiere chakany. Koro en momiyo nyathi dongo maber, omiyo nyathi ok yud infection maber, kendo omiyo ngima obwongo ma nyathi bedo maber. Iyudo ni nyithindo moko dhodh maber, king'iyo klas, atar mar joma ywa buonyo e klas. Inyalo yiena akawie sim kiyiena? Kaw. Hello, penj laktar? Hello? Awito jawinjo nano. Kata kamano ni wang'iyo kata klas kod nyithindo modhoth maber gi nyithindo moko dhoth maber. Yes, nyithindo modhoth maber iyudo ka giyombo e klas moloyo nyithindo moko dhoth maber. To moloyo kendo kuom miyo bedo ngima maber. Nyiso ni nyithindo ka ok idhoth to i stand a chance mar yudo kansa. Koro kansa mar Masi ayude simu kendo yena ka Masi. Hello, penj laktar? Hello. Machiegni penj laktar? Seche ma intiere kod ich, ma chandruok ma mine thoro bedo godo, Dr. Don? Kamano, thoro mine mapek yudo gik mang'eny kaluwore ni ngimagi, nikech koro gik moko olokore. Koro hormones moko nitiere makonyo nyathi ema miyo wamiyo nyithindo mine koro ok dwar ng'ok, kendo nitie gima ok gidwar. Nitie kata suya moro kowinjo awinja ni to chako ng'ok. Then ka mano timore e first trimester. Dweche ang'wen mokwongo. Nikech wapogogi kamano. Koro mokwongo en hormonal problems. Problem ma ng'ok, ok idwa chamo gimoro, ok idwa kata winjo. Mar ariyo, kwa kalo kanyo, second trimester ka bet mine ni bet maber. To kwa kalo second trimester to koro wabiyudo gimoluongo ni pressure. Problem mar ting'o ng'at moro. Tielo kuot, iol,
kendo koro iyi be pek, onding'i rami, okidwa ni wuothi wawacho ni ai ng'ano ol, onego bed ni okonyore machiegni. Pressure symptoms gimbe gin problem mar pek, bedo mapek. To ok onyiso ni koro ka in kodgi to ok onego bed ni bedo mapek. Adwa ni mondo wakawie simblona daktari kata ngwaduoga ne iri ka a tiere point moro ma anga kwayi mondo madhigo nyime kaponi okidhodho nyathi thuolo mar bedo kod kansa kanyo ni wantiere yiena kaw simblona. Halo Lona, penj laktar. Awito Lona timo mos Lona temigo simu kendo mondo mi ipenj laktar. Kamano miyo mapek yudo gik mang'eny mayudogi ma otenore gi wach mar pekni. To ka en ng'ok mang'eny ahinya, ng'ok onego bed ni wadhi osiptal nikech nitiere yedhe ma oyie mondo wami mine mapek mar ng'ok mar geng'o ng'okno, duoke piny. To nitie jok ma be ng'ok mang'eny ahinya ma koro ichwonegi pi. Koro mago are complications. To wach mar lo, chamo lo. To kwadwar kabisa. Chamo lo no idagi. Chamo lo no idagi kabisa. Nikech en o affect the blood, absorption mag chiemo michamo, omiyo oketo madhara gik mang'eny manyalo hinyo ngima miyo kata nyathi. Onego bed ni kiwinjo kamano to wabiro osiptal mondo wami multivitamins mondo duokni gimoluongo ni paika dwaro. Yiena mondo mi akawie simu ni kapok olalna. Halo, penj laktar. Halo Ruth, ma iwuoyo gi jayien bongo Steven Owino Gunde mar Jem Goto Sirko Gotache dala mar Kisika. Machiegni. Adwa penjo daktari kama. Nitiere tuo moro minyalo yudo kamako mama, kundu mama dwa nokuodi to nyathi to pod dhoth, nyathi pod kata kochopo higa achiel. Nyaka nonyuol tiyudo ka nitiere yamo moro ma kuodo tundu mama kama. Ma nyalo bedo shida mane, to nitiere kama yudo ka daktari bowacho ka ni mabe ayiego. Ote jok ma oseyudo ka nyithindo monyuol ka ne obudhe tun ahinya to aneno ga ka giriek, kanyo to ayiego kabisa, jayien bungo wiyiero. Tuoche mopogore opogore manyalo mako miyo kaka kut mar thuno manyalo miyo ng'ama miyo ok dhodh kaka dwarore, ok dhodh nyathi kaka dwarore. Kamano dhoth duoko tuoche mag kuot mar thuno. Omiyo ok ni miyono gino kuot nikech odhoth. Nyiso ni dhoth ok mi miyo bed gi tuo mar kuot. To ng'ato nyalo yudo tuo mar kuot thuno sa asaya. To dhoth duoke piny. Omiyo waluongo ni complications sama miyo dwa chako dhoth, wanyalo yudo gima waluongo ni mastitis. Mastitis en just inflammation mar breast. Seche moko ka nyathi ok odhoth to thuno bedo ma engorged. Remo kabisa. Omiyo dhoth ma nyathi bang' sa achiel cha konyo ma. Kendo miyo nitiere gik manyalo kuot e thuno, waluongo ni hormonal related. Sama miyo ne pek, hormones kano chako change. Koro nyalo bedo ni gino kuot e iye kanyo, ma hormonal related no en obro dok piny ka osetieko dhoth. Antiere gi Bente line. Kamano. Benta, halo, penj laktar. Hello. Machiegni Benta. Erokamano, apenjo ni mokwongo. Ting' dwondi malo matin kiyie. Awacho ni. Hello? Awinji, ting' dwondi malo matin. Samoro do nyathi ti yomi kata leave itiyo moro. To mi dweche adek kata ang'wen. Ng'eno dhoth nyaka dweche auchiel nyaka nyalo. Ang'o mowinjo tim? Mano penjo maber mokalo. Samoro itiyo kamoro omi dweche adek ka maternity leave. To kotende kod twak masebedo godo ka ber kidhodho nyathi kuom dweche auchiel. Onego bed ni timo nade mondo mi nyathini chaki kwit dweche ka? Kamano. Kata miyo madhi tich onego bed ni wanyiedho chak. Chak ni kisekonyori tichako nyiedho. Joma nigi fridge nyalo kane e fridge. Kendo kokane freezer kacho nyalo tieko kata dweche 8. To joma onge fridge inyiedhe mana chieng' midhi tich ni. Inyiedhe gokinyi oyie kane akana kama onge fridge seche 8. Omiyo iwe chak kisenyiedho piny miyo ng'ama rito ni nyathi sama idhi tich miyo nyathi chagi mane nyiedho. Koro nyiso ni dok e tich
ok nyis ni nyathi we dhoth. Ko kiduogo duga ni to dhoth. To sama ionge tinyieth tiwene cha kanyo, ipimone maber, iketone maber, iumo kendo imiyo nyathi sama ionge. Anjire kod Engineer Peter abuduoga ne kanyo matin daktari wang'eni kako onego beni rito chagni kata kako onego beni miyo nyathi ponono ni obet mang'ich onego beni timo nyathi nade. Engineer Peter machiegni penj laktar. Erokamano Madam Ruth. Awinjo ka daktari wuoyo kuhusu pressure. Oro an gi minoda sani e third trimester. To muya marumo kata bedo gi pressure no nochako bet godo e first trimester. Ma even today ne en clinic, odiochieng' mare mar clinic. Koro ogochona an town an Nairobi kae to en ndalo. Ogochona ni sister no owuoro kaka en pero. Koro nyiso sister kaka osebedo kowinjo. Ma sister no nyise ni mondo odog kiny. Koro penjo mara kuom daktari en ni to sama nochako bedo ni owinjo kamae, nyathi ni safe. Nyathi ni safe to en gima kare mondo mi mano obed ni timore. Pressure nyalo mako ng'ato at first trimester. Mano penjo mane an godo kawuono. Penjo maber mokalo daktari. Penjo maber mokalo. Koro pressure pressure miyo nyalo yudo saa saya mosemako ich. Mano pressure mar blood pressure. Tuo mar hypertension maringo matek. To nyathi, ngima mar nyathi kamiyo kaka mare mar sani nigi pressure no, ngima mar nyathi be ok ni kama ber ahinya. Omiyo wadwaro no biro onene clinic modhigni moloyo ng'ama onge gi pressure. Daktari kata nurse monene no onego beni chake yedhe mag pressure. Ka en gi ich. Nitie yedhe mag pressure mwachako mag mine mapek. Okay. To ka onge osuptal, nikech osuptal no maybe matin. To wadwaro no dhi osuptal ma bet duong' ma daktari mar mine be nyalo konye mondo chake yedhe mag pressure. To sa asaya moko winjo ka nyathi tugo kaka nyathi jatugo, nikech pressure no miyo ngima ma nyathi be ok ni kama ber. Ok wach ni no onyalo wito nyathi sasa. Omiyo sasa ma miyo no ok owinj ni nyathi tugo kaka jawinjo, nikech third trimester giwinjo kaka nyathi tugo. Kata kodok piny kata tugo mok kaka jatugo, onego be no ringo osuptal mapiyo, kendo osuptal makoro ok en osuptal matin mar level 2 dispensary. Odhi level 4. Wadwaro level 4 kadhi malo. Nikech daktari nitie kama pressure no kang'eny ahinya to nyalo wacho ni nyathini koro nyaka wagole. Mondo okony ngimane. Ka tuke ne cha odok piny. Manyiso ni kaka ng'ama miyo bende nyaka obed makini mokalo. Iwinjo kaka nyathi tugo, iwinjo kaka ochapni kodok piny, ng'wech nyaka osiptal. Christine, penj laktar. Halo? Halo, ma Christine. Iwuok gi Christine kawuok Nairobi. Machiegni Christine. Nanyuol through CS. To nyathina sani dweche 2. Odong' dala auchiel rom dweche 2. To asebedo ga ka wiya bara, to kadhi osiptal tikona ni an gi pressure. Mondo achak imuonyo yedhe pressure. To ma ber adier koso nya affect nyathi. Hello? Dhi nyime? Apenjo ni ka nyathi omi vaccine, to bende ber ka imiye painkiller moro amora. Erokamano ahinya, penjo maber mokalo. Penjo maber mokalo. Kaka nokonyore no, nitiere gik moko 2 mamiyo miyo nyalo bedo gi wich bar bang' timo CS. Mokwongo en yath michuoyo ndingi cha, iluongo ni anesthesia spinal. Nyalo miyo be nyalo kelo wich bar. Mano is a complication. To mar 2 mawacho ni en gi pressure. Pressure be nyalo bedo ni en go. Tuo mar pressure. Nikech tuo mar pressure ni ong'eny sani kabisa, en number 2 ma miyo wawito mine ei Kenya ka. Koro tuo mar pressure. Mine mapek. To tuo mar pressure ni koseyude to nyalo dhi kata nyaka almost 6 months to 1 year. To onego be ni wathiedhe
kaka ko nyisa ni en gi pressure mar osedhi e osiptal nyisa ni en gi pressure, daktari nyaka ndikne yadh pressure ma luwore ma winjore gi dhok mar nyathi mondo kik affect nyathi. Mondo kik affect nyathi. Nitiere yedhe ma pressure mok wandiki ne mine madhodho. To nitiere mwandiko ne mine madhodho. Omiyo nyaka miye yedhe pressure. Nyathi michuo yath vaccine. Inyalo yiene mondo akaw simb Nancy kata waduogi vaccine. Nancy, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Nancy. Apenjo niya. En gi dweche 9. To ok anyal yweyo maber. Yani kanindo gi bethe ga koni kod koni. To ok ayweyo maber. Koro apenjo ni kisida nyalo bedo mane. Seche ka dhi kuonde tingre ni nyathi obedo marach. Erokamano ya Nancy, wakwayo ni hawi maber ikonyri maber. Onjo ka Nancy ol. Kamano. Mage pressure ma wacho last trimester. Tielo mogik. Ok en pressure mar remo maringo matek. En pressure ni kichoro iting'o nyathi. To nyathi ka medore to dino gima konyo wa yweyo. Waluongo ni diaphragm. Diaphragm to onego bed ni en gima geng'o, gima pogo ich kod eng'ede malo ka. En eng'ede malo kamoro kanyo. Koro nikech ma piny cha ting'o mre malo, koro biro odiyo esophagus. Not esophagus but diaphragm. Koro miyo diaphragm ni miyo koro ogamo yweyo. Kata konindo koni ok owinj maber, konindo koni onego bed ni olokore mos, obedo piny, to chako lokore koni. Kik ilokri matek, lokri aloka mos. Lokore koni. Mano pressure no mar yweyo no kosekonyore to dhi dok piny. To ber kata ka klinik ne ka gino ng'eny to nego bed no chako dhi e klinik kata ka pok okonyore mondo daktari bong'iane ka ben gik moko manyalo miyo yweyo manyalo bedo kata ni thung'a kata onda nyalo kelo yweyo. To mang'eny ahinya gi kaka en e third trimester no, yweyo no en mana pressure gi nikech koro iyo pong'. Nyathi duong'. Koro diyo agogwa makonyowa yweyo maber. Adwa ni mondo mi aduoki e wach mar chanjo vaccine. Vaccine kanyo an daktari ma nyithindo kanyo malonye ahinya. Koro nyathi kidhi chuo sindan chanjo kapok ochuoye bang' dakika 5 kapok ochuoye onego dhodhi. Miyo dhodh matin koka chuoye chanjo nikech dhoth matin no duoko rem mar sindan piny. Kamano. Mar ariyo en ni yath maduoko liet piny ok rem onego bed ni wamiyogi ka osechuoye. Nyiso ni paracetamol nikech mang'eny thoro mang'eny yudoga liet kata rem kata kuot. Koro kuot kata kwa miyi paracetamol kosechuoyi to dhi duokonwa liet kendo dhi duokonwa kuot kama nochuoye. To mondo duok rem piny dhodh nyathi bang' dakika 5 to chuoye. Dhoth no duoko rem piny ne nyathi kabisa. Nitiere ga samoro ma joma mine timo ni seche ma ochuo nyathi chanjo to ineno ka gima kanyo kuot, koro mine dwaga ni owang' gi pi maliet kod weche ma kamago. Mulna dwaro wang'o kama ochuo gi pi maliet kata rudhe. Watimo ne massage en ober oduoko kanyo piny. Ok nwa rudhe, mana massage mos. Wanyalo yudo gima luongo ni nitiere joma nyalo time kata mana gi ice, gima ochalo ice mondo chal ka gima otho ikete go mos kata warm sponge. Mano is okay, duoko kuot no piny. Daktari Sa Omaya Wanga, nakwayo ni kiyienwa to mondo mi imi ogandawa yo minyalo yudi godo kata namba ni mar simu mondo magol twagni e studio ka wanyalo tere kokocha mondo mi joma mine mang'eny kaachiel kod joma wuone oyud kaka wanyalo konyore nikech ka wacho ni ngima en mwandu kata en World Health Day. Kamano. World Health Day ni kawuono wadwaro ni miyo ka miyo manie ngima mar konyruok kata mosekonyore odhi e klinik mondo oyud nyathi maber, mondo nyathi obed gi future maber. Kik wabed ni population, kik wabed oganda wa dok piny. Mano na awacho. Nikech kwa watimo kamano to tho kata gimoro nyalo timore ma koro duoko oganda wa piny. An kidwa no iyuda gi namba mar 0724 022 079. Kaka na wacho an jatend thieth mar osuptal ma Kisumu County. E county kanyo watimo gik mang'eny mondo waduok tho mar miyo mapek kata makoko konyore
kata nyathi mayom ma kok onyuol nyaka ike rom higa 5. Erokamano nya Dr. Don, aduoko ni erokamano mang'eny. Ageno ni kendi boyudo thuolo wachakwa go mbaka e chenro mar penj laktar. Erokamano ahinya. Ne daktari marwa erokamano makende mano twak ma odonjo e yo maber mokalo. Ne oganda wa mokonyo e studio ka weche mag taya kachiel kod ler waduoko ni erokamano makende. Ne director na Alex erokamano nyaka kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja erokamano mathuth. Ne in ng'ama miyo kata ng'ama wuoro mawinja gi lakseche gi en World Health Day irito ngima ng'ama miyo kachiel kod ngima nyathi mayom mondo mi future mar oganda obed maber. Ani luonga ni Ruth Otieno oriti masani nyaka kendo odiechieng' machielo ka wawacho ni ngima en mwandu.